modak e kaunti ma Migori ywago lal mar stima ma kinde ka kinde ma giwacho ni thiro chenro mage mag ohala kendo miyo weche mag arita kwe njawre e kaunti. Jodak otenni kod Ray Mandela ma en johala e chiro ma soko Mijinga e boma Migori wacho ni stima osebedo ka lal pile ka pile kuom kinde ma ok tin ne saa achiel, gin ma koro thiro chenro mage mag ohala. Gidwaro mondo piny owacho kokalo kuom kambi mar Kenya Power ong'iyo mar tieko lal mar stima ma kinde ka kinde. Stima osebedo ka lal e kaunti ma Migori mangima e kind saa 12:30 nyaka saa 3 pile ka pile kuom thuolo ma juma achiel mokalo. Meneja mar Kenya Power e kaunti ma Migori George Nyambare wacho ni lal mar stima ikelo kod nok mar stima ma koro chuno mondo opoge matin mano power ratio ni. Mar stima kethonwa biashara mang'eny. Kethonwa biashara nikech gik ma watimo wadepende biashara e stima te. To waonge alternative nikech bech ok wanyal tiyo gi generator nikech bech fuel nitie malo, bech token be koro nitie malo. Koro ka stima olal to chal ka gima onge gima watimo, bech maisha bodhi malo. Daher mar wacho stima dwa lal Migori kaka pesa moko winjore, to akwayo jotelo mochung'ne weche mag energy mondo mi ging'i ane kaka ginyalo losonwa wach stima ni mondo we lal kako lal pile pile. Sida ma wantiere go ni jo stima. To gima chandowa ni jotelo manwayiero wakwayo ni mondo mi giwuo gi jotelo mag jo Kenya Power mondo stima we lal. Kata sani dang' wuog ka kurieyo direction moro miluongo ni kwa ward kidhi wuotho gik. Stima chiegni lwar e yo kendo en gi mach moro marach. Makolal jakuo medore. Stima kanitie nyathi ng'ama uso chak uso, ng'ama uso soda uso, kuo koro onge ng'ata ang' dok e ode gi gimoro. To ka olal to ang' gotieno kuo kaeto askari bedo gi sida. Insecurity dhi malo kabisa, seche go yudo ka uhalifu medore e yo mamalo ahinya.